Machini kendo nyakwara moge wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Achich ariyo Rose Mbithe kod wuode Chris Mulwa mitudo kod nek mar Dr. Victoria Mutiso koro wacho ni mak momagi godo en mar mayogi mwandu gi moting'o lopgi masani laro yo kar dak ma mlolongo manengone romo bilion 1.5 ka giloso e kinde winjo buchgi e doho. Achich ariyogo wacho ni imako negi bura ma gionge go kod ketho e kinde ma Rose Mbithe olero ne doho ni mosenindo Dr. Victoria Mutiso ne en jatijgi e apise motelo ne keny mare kethore e kindgi gi Professor David Mbithe. Cynthia Onyango nigi ler ewi wachni. E kinde chopo margi nyim doho winjo bura mar chopo e giko, thuolo mar ndalo 21 mar medo geng'onegi ewi nek Laktar Victoria Mutiso, Rose Mbithe kod wuode Chris Mulwa oyudo thuolo mar chiwo korgi e nyim doho. And they have locked us in so that when we are in with my daughter and my son, because we are the ones who are ahead, they can sell our properties which we were married for 25 years with a professor. Nikamsomesha PhD ni mimi nilimlipia. Alikuwa second year medical student. Onyiso doho ni nong'eyo maler mosenindo Laktar Victoria Mutiso kendo yango ne doho ni ne en jatijgi. The woman they are talking about, she was my cleaner in our office. Alikuwa hata na diploma. Akasomeshwa nikitoka hapo. I'm a victim of circumstances. I've not killed anybody and I've done nothing. I was called to record a statement. I exercised my constitutional right to remain silent, and they threatened me if I do not cooperate, they will increase the time for me to stay. Bende giseyo kinde mag sirikal momako burano ewi ni gin ema ne ginego Laktar Victoria Mutiso kata bang' make acheje mamoko machiel kuomgi Achich ni manobayo lisasi. Seyo madoho moloro thuolo bura mar kwayo ndalo 21 mar medo geng'onegi ochiko mondo miyo winj e doho mamalo. E chopo margi nyim doho mamalo, Rose Mbithe, Chris Mulwa kod Angela Mulwa okoduoko penjo mar nek bang' doho ochiko mondo chwalgi kendo chieng' tich ang'wen jumani. We'll need to take their statements, and thereafter we need to book now for the mental, which normally takes 2 days. So it is not possible as of Thursday the mental assessment to have been done. You know, they are requesting they be together at Kileleshwa police station. They can give moral support to each other. Doho chiko mondo miwinj burano kendo chieng' tich ang'wen kama odhi gole ng'eto mare ewi ng'ur margi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.